Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Inabono mia mosi ni oyawre kendo nyakora mga jwang Mokinyi rima tarik 19 dwe mar adek higa 2026 ne wachake ko gwen maket kod maendi kata kamano wachopo tiel ne rima adek kanyo mabede koda twak mopogore opogore nyakora mga jwang gin twak gweko ma puonje weche gweko mopogore opogore gibedo weche gweko mag siasa, weche gweko mag ohala, weche gweko mag thieth kanyakla koda weche gweko mag somo nyakora mga jwang Mokinyi maket kod maendi antie kanyakla koda achiel kuomwa kata achiel kuom jodito Apisi mano mar Seneta mano ma Kisumu migosi Tom Ojenda. Kata kamano aneno ka ng'ikruok montie machoka kwani wakaw yo machok producer mara te gimida los ka matin waduogi nyakora mga jwang timo wakwangono. Alasene. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Piny koro tauru gimare emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyena. Nyakora mogi ajong watimo mos kuom ne ng'ado machok dakika osekalo kanyo 50 kod chiko bang' saa 1 okinyi rima kawuono maisino dong kanyo dakika 1 to romo kanyo saa 2 okinyi rima ket kod maendi kaka naselero nu etiel no romo kuongo kanyo antie kod awendo kaeno bende wadwa watwago e nyandho mag weche mopogore opogore anyato weche geko mamulo ojende anyato kineni rima bende koro oganda dhi yiero ma higa 2027 antie ka kod wendona iluongo ni migosi Morris Owaka odano pimnwa ni to Apisi mar Seneta ma Kisumu Morris mose oganda jokanyo nam king'iyo picha ni eri to emigi nondi machoki wuod nyanga ti wuod kure to Kisumu ka idach nade. Erokamano gotingo duondi. Erokamano Justus. Mokwongo ako kelo mus makende mowuok kuom Seneta Professor Tom Ojenda majatenda kendo mos mowuok kuom manager mara miluongo ni Dr. Simon Peter and ging'eyo ne abiro kaendi nikech watiyo kod office and amoso jokanya nam duto ni osawre uru kendo an iluonga ni Morris Owaka mana kaka sewachno awuok piny Nyakach kumoro ni Gemrae to atiyo office Seneta kaka achiel kuom officers makoje tich mo tich maber museneno katimore Kisumu County kamano wawinjo ni samoro thothne inimik tudo weche gweko ma tayo chenro gweko mag ojende ahinya Apisi mar Seneta kanyo moko kuom gik musebedo ku dhach go kutimo tingo mage. Mokwongo adona wachni ni Seneta kanoyier ne otiyo gi nowacho ni obiro konyo weche mag ojende mine kendo obiro ng'iyo weche manyalo konyo jo Kisumu County te at large
to wasetemo matek nikech koro ante ewuon wach mag coordination mang'iyo gik moko kaka timore. Wasekonyo weche mag ojende kendo wasekonyo weche mag mine opogore gin gik ma uselando nyaka e TV ka to kendo gin gigo endo matimore ground. Some of them kane wachako Seneta chako ne wachako support joma mine gi weche mag charan, wase support joma mine gi weche mag gige saloon, wase support ojende gi weche mag iluongo nango gige tents, and wase miyo ojende nyaka support mag ng'iewo car wash machines. Wase konyo ojende nyaka gi weche mag tich. Ung'eyo Seneta kaka otiyo gi sirikal weche mag police, NYS, Kenya Forestry, mago duto te Seneta osetimo. Ting'eni mago tok tije kawacho kendo tije to kendo mano bende abro wacho ni Seneta osebedo ka kelo nyaka bills e Senate manyalo support weche mag dongruok mag ojende gi mine. Erokamano kuom lero mako kuom tije ma bende samoro timo. Tij Seneta en ang'o? Mokwongo tij Seneta en ng'iyo ni o represent jopiny mar Kisumu County assembly mamalo ma iluongo ni Senate. To kendo tije mar ariyo en ng'iyo ni pesa ma wuok e county government ma mowuok e national treasury mokel ne counties itiyo godo nang' piny kaendi. To tich moro kendo maber kendo gen ni giloso chike kaluwore gi kaka katiba wacho kamano. To ere kaka utemo mondo mi ugo kogno kaka governors bende tiyo, kech mano be apar ni achiel kuom tije ma bende sani koro tiyo? Ing'eyo ni oversight ma en tij Senate maduong' kabisa e gwenge mag piny kaendi. Seneta ok en ng'at ma ung'eyo maber, ng'ama dhi skul kendo en ng'ama profesa. Osebedo kogoyo kogno kama makata ndalo moko ne jo county oywak kabisa kaka Seneta luongo gi buche mang'eny, ndiko negi barupe mang'eny mondo giduok kaka gitiyo gi pesa. Omiyo osetimo magi edi to kotime liete ni guchung'e maber ni liete ji nyalo dhi to mana samoro ng'ato nyalo make a political statement. But koro kuonde monego bed ni oversight itime en kuma iluonge indiko ne governor barua gi department ma weche nitiere gi audit query kantiere pesa kumoko tigo maber tiluongo gi Nairobi kucho to giduoko penjo. Mano gima Seneta osetimo mang'eny makata sani indi pod nitiere weche moko ma wadwaro ni mondo luongo godo jowa mayudo pesa mar jopiny kono mondo giduok kaka gisebedo ka gitiyo gi pesa. Asebedo chenro kinde ma utemo mondo mi ujol women group, youth group, kanyakla kod ojende mopogore e Kisumu County. Ere kaka usebedo kuchiedho kod maendi kiparo ni Seneta onge allocation to usebedo kutimo magi, usechiedho nade to usemulo ngima oganda kata ojende maromo nade? Kineno wakai kaka wantie kata kaka an kodi ka okwan lwetwa gi ok rom. Koro yuto mar Seneta Nyasaye ng'ama Nyasaye nosegwedho to en gi chuny mar chiwruok. Oonge gi allocation to Nyasaye nogwedhe. Koro matin ma Nyasaye ogwedhe godo no to ng'iyo godo ni leadership onge gi boundary. Leadership kineno ka nitiere kumoro ma rem nitie tikawi kete lweti. Omiyo osebedo kukawo matin ma en godo to wakete weche mag basari to kendo women ing'eni joma mine gi nitiere joma uso mana chapat kende. Madondo. Koro chapat no king'iyo bech chapat gin mok ngano samoro kata king'iyo ni kata nus kende to imiya 1,000 odhi okonyore godo. Onyalo tiyo gi pesa no moyudo odonjgo kata chama mokaw godo loan otergo kata nyathi school fee. So mago e gima no waparo kaka office ni waonge gi mang'eny mwanyalo chiwo. To legislation kocha bwa tiyo matek to piny koni endi office wa jibire koni gi koni. Koro nowacho ni hapana, Seneta nowuoyo godo ni Woodray okin ng'at moro ma waneno koluor konyo jopiny. Koro matin ma in godo to kila be wakonyo go jopiny koni. Nikocho bende wan gi lek. To ingeni lek nyaka ibed gi gimiluongo ni example. You lead with example. Are you providing leadership? Being iso leadership. To leadership samoro ok en ni koro igik kumoro achiel ni gimone gitim chapana. I extend tineno ni jatelo ni nitiere kako nyalo konyo ganda koyudo ang'o koyudo kumoro ma onyalo yudo resources mutiyo godo kamano. In a day welo malimo Apisi nyalo wacho ni gin welo machalo nade to gibiro kod kwayo machalo nade manyiso wa ni to ganda wa
chan ma wantie go ere kaka wanyalo loyo? Justus, anyalo wacho ni samoro jomoko kong'eyo an atiyo ofis no. Odiochieng' kodiochieng' wanyalo yudo kata ji moingo 300. Mano matin. Just people who have just mabiro toko biro mosi kata no yudhi nade ka kata go nwero kamano ni even don joma no book appointment. Mana joma bira gi walk in out in and out. Seche ma gibiro to en mana kwayo, en mana weche midhiero momako jopiny. So mano nyiso ni nitiere lead gap mar leaders wanyaka wuog oko motegno mondo ging'e ni to ere kaka ginyalo konyo weche especially weche mag somo. Yes. Jonyuolo oginene omoko kabisa. Okay. Kendo weche mag school fee miyo gi shida kabisa. And then kod weche mag tich ojende onge tich. Gionge kuma gisoe lwetgi gima somo be gisomo wayudo barupe okinyi godhiambo barupe mag rawere madwaro mana tich. Omiyo nitiere kaka onego bet ni jotendwa ng'iyo gik moko matut kabisa mondo wang'e kaka wanyalo konyo gap mantiere mar ojende gi shida ma joma miyo neno ka gintiere e pinywa mar Kaluka. Murisi temo wacho ni gima duong' ma samoro ichando ojende kod mine ma chope apises magu gin weche go eko mag koso kuma di kete lwedo ma en tich. Yes. Kanyakla koda koso weche go eko kaka gichwal sombgi kata somb nyithindgi mapile. Bentie wach moro kendo ma samoro jogi biro go mopogore to ene bigger percentage mar gi kwayo. Ing'eyo ni dhano nigi shida mang'eny. Ibro yudo ni ng'ato biro kata ni rent thage kumodake, ng'ato samoro biro ni odenyo gimochamo onge, so giparo mana ni ka gibiro to ginyalo yudo moro noted ginyalo kata noted inyalo miyo ye gimoro matin gitimo dio manyi go kaka podhogo. Samoro gin gik moko madieri ko chwampo wasekadho kuonde. Koro the only thing minyalo timo samoro kionge pesa minyalo timo te imiye ti advice ing'ise ni nitiere tije moko ma samoro bende inyalo timo kata kaka miyo inyalo yudo kata luoko minyalo luoko ne jigi and then koro loyo kata mana timo timbe maundu. Ojende be samoro ng'iso unyalo ng'iso gini uriwre group mondo wamanyu kata ka wash machine mondo kik udonje timbe maundu. Yes. And then you do seche ma how do you handle these people ka gibiro apart from nyiso gi options ma ginyalo logo eko buneno ka girwako chenro gi e yo makare to ere kaka wanyalo kedo kaka oganda mondo mi watiek weche mane Jaramogi Girine kedo ne obed chan dhier kod ngima health. Ing'eyo jogi kiwuoyo godo magi jowa gin jo oganda wan ema koro watelo ne koro wan gi gimiluongo ni skills ma iwuoyo go kodgi kendo giwinjo wach kech gin jomoko biro dhaw gin jomo biro kwayo so seche ma gibiro nyaka wuo kodgi mabut. Adwa nanyisi ni atwa mokwongo mwanyalo goyo godo mondo watiek dhier chan gi weche mag somo mathagwa e kind oganda en bedo gi good governance. Good governance tiende ni bedo gi telo ma oriere, telo ma ong'eyo gima dwaro. Nikech ing'e ni seche ma ibiro jo siasa gibiro to giwacho weche mang'eny. To ka gisewacho weche mang'eny to gifail, giweyo mok gitimo gigi. Koro yudo ka gap pod medore ameda. To ka jotelo gi nyalo biro to wacho gigo gik moko to gitimo kaka giwacho. Ibro yudo ni ka wawacho ni weche mag pur kaka koro sani ji ne komoni. Tiyudo ka nitiere kaka department mar agriculture oketo mikakati sinani motegno e weche mag pur mayudo ka ji bro keyo to cham nitie. Koro kata kiwuok e town ka idhi dala yudo ka in gi gimoro minyagori iduogo to kendo ka then kiyudo kata ka weche mag ndara to wan gi jotelo mongirore ma ng'iyo ni to ndichni mantiere kuondgi ma ng'iyo ni to connect school kata connect to kund ipure gin bolosgi. Mage sinani ma kwa bedo godo ka en weche mag school to wang'iyo ni to ere kaka wanyalo timore nade wanyalo keto sinani wang'iyo ni the needy people gin jomage data go be wan godo tere kaka leaders nyalo kundo ma pesa nitie ma sirikal okete pesa minyalo timo nade kony godo weche mag puonj tikawo pesa go tiketo ikonyo go the right people then you'll realize that ni
wabedo gi vision plan and then by the time ma kiko kata ken 5 years twang'eni wagik kanye twang'eni watimang'o gang'o. Oka pimne oganda jokanyanam ni moko kuom chenro mabende apisi mar Seneta osebedo ka chwalo gin mage weri gi chenro madongo mabende samoro gitimo kod jatend piny owacho migosi William Ruto to gin chenro ma samoro choponego mine mantie Nyalenda, mine mantie Manyata, kona Maji, kona Lejo, mantiere Migosi, mantiere Obunga, mantiere Seme. Beuri chaot kata ne jok mantie kosununa within the city dwelling areas kende bucho pone jok mantie Moroni kod gwenge mamoko. Ado na wacho ni ya kendo ado no miso ogandawa ni ofis Seneta osetemo kabisa ka donje weche manyalo konyo joma miyo joma mine. Wan gi programs adek moseringo. Ne wan gi miluongo ni white envelope kendo wan gi miluongo ni apart girl and then wan gi gimoro ni support to the widows joma ilongo ni mond ruodhi. So wasebedo ka wang'iyo ni to mond ruodhi mantiere Kisumu County. Yes. Pok wachopo kuno te. Kendo wan gi plans ni wabro ringo kumora mora. Wachako gi mond ruodhi. Yes. So wasetemo matek kwa miyo gi kodhi ma ginyalo komo. Nyalo gichuo gi morelo. Ginyalo komo. Wasetemo matek. Mar ariyo nitie mwasemiyo nyaka white envelope matin, pesa moro matin at least wanyalo support. Lero ngana jokanyanam ni white envelope ni tiende namo. Kanya biro. Exactly, fine. And then wase nini watemo ng'iyo man gi group ma wan together tukawo gimoro twaketo negi. Nitiere aparo ni wasetimo mago Nyakach apa Nyakach kumoro southwest. Nitiere group kata kumoro Rai wasetimo mago kunde moko. So waseketo negi pesa aguchigi matin maka gitipo ni gitimo gik moko to nyalo konyo gi those activities. And then kibire white envelope program waseringo gi gini indi koni gi. What is it? White envelope ne wafwenyo ni brown envelope ko wache to chalo kosebedo ga dhok maber ahinya. Kocho okawo ga weche brown envelope ni kidhi kumoro tibedo bright. Koro no wacho ni hapana. Maro bed white mangiso ni gima ler. Mako migo makata ku bribe gima maber. Okay, bribe. Igania sababu we kodini. Exactly. Ingeni nitiere miyo moro ma okung'e kata ni mo salad ne moru mucha onyalo yude nango. Okia nigochi moe mar salad no gi mo mar gino iluongo na gi mogo mar ngano. Mano yendo e gima ochamo gi nyithinde modak kodo kumodak kodo. So kinyal bribe kimiye white envelope. Ikonye kimiye white envelope. Useka luwo muneno ni for example white envelope uri samuru keta 2,000 awacho kuom ranyisi. I may not be sure of the amount you are placing inside there. To seluwo na 2,000 ni otimang'o e ngima ng'ato kata family. Bugi neno. Wan gi gimiluongo ni tracking formula. Eyudo ka wayudo nyaka report mabiro kendi. Joge makelonwa kendi ka gibiro go ne Seneta kamano. And then another thing, ka ng'at manye kwayi gimoro to koduogo temiye gimoro manyakonyi to ineno koduogo, that also tells that there's a progress. So wasaneno ka gidhi gini konyo. When the problem is not recurrent, means it was sorted. Okay, so, that makes sense. Yeah, koro giduogi and then simo mang'eny be koro okego gigo mana ero kamano. Kineno kanyo mienyo week mokalo to chakore ore gi jomoko lot moro. To nyaka bedni gimoro ok ber dire ka. Jela go be wan go kudwa kose iki. Exactly. Weche nyalo biro ng'ato biro iri ni mondo ikonye gi kaka inyalo otimo ala matin kata monyalo medo ng'ado go dalot. Kare mago mana wakoche mag siasa ko biro chakinene kumoro man to kuro klichi ko ogit jowa kumi nyalo tero gi be onge gima the most important thing and your focus kaka jatelo is valid. Padagal wasetime though wan gi nyiwa matemo gi kendo gisetimo tijno maber kabisa. And we thank our Senator for that. Nitiere families Padagal li en chenro ma unyiewo en ing'iewo gige ria. So kise ng'iewo gi twatero gi skunde. Ing'eyo ni these local schools nitiere schools ma
gine gwenge mo owuoke gi nyathi ok nyal kata afford for the dignitary parts kata ok nyal. And then iboyudo ni boda sorry ok adwa wacho ni jo boda te to nitiere jo moko mantie sector no obro kawo gi to obro take advantage of that kata kopitingi otingi to kichule. And then they also try to lure them gikawo gi to giketo gi timbe magalagala ni kucho ginyala afford those things. So office wano setimo research mondo ng'e gika ilago timore. And then another thing, madwa nang'isi gimomiyo nwa come up with this white envelope program. Yes, kapok watieke. Ne wayudo ka minewa mang'eny timo ohala giolo kata Masai siling 500 to Masai kuro duogi pache moro 500 kapok pesa gi otamo gi chulo. Yudo ka Masai samoro dwano nind kodgi. And those cases samoro they go and reported because yudo ka pesa mano ogine okochulo. Yeah, so mago are also part of the things manomiyo senator nowacho ni gima tin ma en godo fukuni o support godo mine mantiere Kisumu County. Okay. Hapa ni walero gima ber migosi Maurice Owaka kendo chenro go kuma bende senator osebedo katimo kata kamano pok wamulo ni to chude to say wuotho go yo machal nado jende maringo koni kod koni. Bring us to speed on some project musatimo ne ojende ma samoro boringo go geche wuodhe ge rally gi eki koso gen ka gisedhi rally magigo koko magibogo ji to koro wach rumo kanyo. Senator en jatelo ma orieka ong'eyo dhano kendo ong'eyo dhano gi category ma gintie. Ing'eni nitiere chude mar organized to madwa iyudo kata ne gidwaro ka wash to gibet kanyo to giyudo to nitiere chude ma en kobiro to dwaro no chudi mano ting mar ariyo ochudo mare akawo mare to dhigo. So en mane gimotimo en giminyalo timo kode malich ahinya onge nkocha no chudo to dhigo but nitiere so many of them mar very organized mosemi ka wash machine. You mean the young boys mantie youth groups? Of course, a bunch of 10, a bunch of 20. Yeah, we've supported your piki. Wasemi piki. No, wasemi piki west. Nyakach. Wasichi piki Nyalenda kaindi. And those are the young people ma senator sebeduka support. That's the motorcycle for the boda. Boda. Map senator onyoge pesa ne full. Onyoge pesa ne. Okay. Yes. Kendo okadwa lungo nyingi jogo. Kata ng'eyo ni kata kage nena kasani. To ng'eyo maber ni awacha dir. Okay. Setimo utimo ma ere kaka uneno ka lokruok bede kind gima ojende gi eki kiromo kode kiny ojana mani igolo kano ting'o manopanga to lokruok mage mosenene ngima gi? Gima ng'eyo maber kabisa ni yudo ka senator okawo jende modhi ondike tich. Okay. Kod dhi ondike tich one okoduog kanyo oweyo nafas ne jomoko. Secondly okonyo yudo thuolo ma koro nyalo konyo go jonyuol. And thirdly yudo ka en ng'ama ne timbe kata richo kata janjore timbe koro konyal timo nikech en busy. En ng'at ma koro yudo thuolo mar timo giri makonyo. To gima senwang'o onge ng'ama rach jiogi duto tete jachien nowacho ni ka in idol to mano space mar jachien. To ng'amodich matimo gimoro ok en ng'at man gi thuolo mar timo timbe manjore. So we've seen a lot of changes ojende mang'eny ma associate kodwa ma olokore kendo yudo ka wuotho kodwa miyo kata kineno dressing kata kod mari change. Yudo ka ng'ato yude gimomo nya rwako go nangane. There are good number of them ugedo ng'ato sedhi mogedo kata oloso gire moro oketa kumba ne moro nitiere mano ng'ama joma dwa dhi school bende senator osemi opportunity motimo nade for the school and I'm one of them. I'm proud that I'm graduating this year. Yeah, because of senator support. Mano gimoka nyalo wacho ni senator team to kan kenda nitie joma ne osetero nyaka lweny osetero police and these are things mar there koro gin gik moko ma changes mosebede iwa ma we are proud of a leadership mar Senator Kisumu Professor Tom Ojienda. Talking of which gik mag so maparo ni na winjo for the first time kane wantie nyasi mar manager Simon Peter mana winje ni chal ka gimi be ntie kama koro isedhi mako osechiedho kodi nade?
E weche mag somo. Yes. Ber kabisa nikech somo expensive and I can tell you ni koken keto chuny as a young person ma odhi e school mondo medre. Odwaro dedication iketo chunyi to maduong' kabisa ing'iyo ni gimidwaro no mitimo no be idware ni mondo idhi kode idwa konyo go jopiny kose en gima tek ni isomo. So aseneno kadhi maber kendo changes mang'eny osebedo kuoma because I'm being shaped gi opportunity man ayudo no and amor ni asayudo support moromo kendo atieko school kaka one of the projects project mar Seneta e office kanyo mondo ng'is jopiny ni jogo ma en godo gi jopiny moko oketo gi kumoro achiel mondo wadongre together. So I also encourage leaders ni ka gitiyo gi ji e office magi especially young people madwaro ni mondo dhi mbele. Yes. Ging'i weche maka joma nyalo dwaro ginen opportunity mar tich gikony man gi papers and also joma nyalo dhi mbele gi somo mondo gikony. Kama. Oje ni Portugal Park ne osiepna Morris Owaka amor kod chenro maungo telo amor kod chenro maungo tatelo chop kwayo na cha owacho ni chop kwayo ne cha ne Seneta. Iluonge ni Alfred Obonyo. Alfred Obonyo mana jadolo. Iluonge ni kata nyakwar nyarombo mar Katito. Mana jadolo siep nang'e. Koro in gi ote. Yes, ang'e issue ne. Yangi abro handle ang'eyo. Jadolo di fogo kuongi. Ere kama na Alfred Obonyo kod oganda mamoko mamene luwo chenro achiel kachiel. E kinde gi kima bende koro koth chwe. Chenro mane musebedo kutayo ne oganda? Wan gi program mane wachako gi Seneta and Seneta nochake maber and nwaparo ni wanyalo fail to nwayudo ni kare gima ber ok lwar. Yes. Nwachako gimiluongo mbegu mashinani. So this is my higa mar ariyo mwatimo godo mbegu mashinani. Ing'e maber ni waonge gi allocation. Yes. To waonge be gi moromo. To kata sirikal be kata kineno to bok chiw ga kodhi to ne ji. Koro nwa target widows and jomadongo elderly people. So we've tried our best mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo miyo kodhi chiwo kodhi from different sub-counties and also different wards. So far wasetemo mwa chiwo kodhi kwa target households alfa pago chiko Kisumu County. So kodhi wa osedhi maber kendo waseyudo report even last year ji nokeyo maber kani ji ukeyo nwayudo report ni kodhi wa notimo maber. Koro kata saa minena wuoyi kodi ni ang'eyo ni wadhi nyocha wasechiwo the first bunch and wanyalo chiwo kendo the next bunch mag mbeko ne jowa mantie Kisumu County. Dwaro maduong' en mar biro neno ni yawo bedo kod chiemo moromo food production kinde ma koro kinde ma keyo chopo. Yes. Mano mano en paro maber kendo ka ichwale to apani jotelo moko nego beni milet paro maket kod mano. Ok kod mano chaki neno ka sani koro kothe ipogo Siaya, ipoge Busia, ipoge almost gwenge waduto te. Kanyo taseyo godo Kisumu County ok gionge gi right mar reply ka but adiri makende ni ok inyal address the food production or the food insecurity ka ok imanyo the which ginene mechanism kaka inyalo time man one of them and make sure ni kochiloto nitie maduong' en bedo gi data. Yes. Then ing'iyo ni to jowa mantiere gi midhiero mok nyal afford gi kaka lo sani en lo ing'e ni sani ndio opogore. So hybrid seeds gi sometimes mosetimne feasibility test study to nwang' ni onyalo timo maber ginene lo makama. Koro gimiyo onego bed ni gipogo kodhi nikech gin gi pesa mang'eny ma sirikal kelo ka koro Senate yes agriculture and devolve onego bed ni gin gi program ilago kaka natembea timo pogo kodhi nya neno ka ng'aneno tuo mabe okopo jien ng'ene professor jien wanga ba neno kokopo Seneta koro gimpende gidonje. No, they're just supporting their people. Gitimo ga kamano gineno gino ka Seneta timo eka koro ng'ama ng'ene timo gino ende natembea
Kenya kope kum na tembe. So watu nwa kope kum na tembe wewe. To waonge pesa. Tutongana na gavana. Natembea na gavana nige pesa. Tuma gavana nige pesa. Wanga nige pesa. Dala ka be one ka be ni wanene ni. Jawari de kudhi. Mane kaka piny igero. To chunge ni ka ji chiemo. E ka ji nigi teko mar timo gik moko. Other things. Apa ni ni kare kendo ka neno ni ojawa chopo kendo oyudo kaka ginyalo keto kodhi lo to gin kodhi achiel mopogo koso gin mopogo koso en na bel. Wapogo bando. Wan gi bando ko emu pogo kwa sayudo ni maindi e bando matimo maber e gwenge wadi koro ka gigo expensive bingeni gigi expensive okoyot yome wuda gneta no samoro ji jokisumu nego dogne gi chien jokisumu nego dogne mano professor Tomojet. Okay. Kamano. Wacho ni onego ng'iye gi wang' ma. Maber, nigo jotemo. Ng'ama golo pesa ne magol kodhi ma pogo jelof apago chiko. Iparo ni mano tich mayot. Kanti mzima. Titiyo gi pesa ni? Mano ok tich mayot. How much is a packet? 900. 900. You just say 1,000. Yeah. So 100,000, it will mean 19,000 people. And okete medical mind is second lot. And then ochopona de kum jobin. One ge ilumini our coordinators sub county. And then one also ge joma ngi waseringe Kisumu county te. Ma one ge jomu wangeyo. Okay. You look at ward 35 wards wangeji te. What I meant to ask any utinge gilori. One gilori? Yes. Dongi ng'eyo kobiro nwa to office Seneta be wan gi geche. Oh. Yeah, so ok ni mar Seneta kinyo. So wan gi capacity to take to mark out the mwandu utero ne ground mashinani. How do you know who is needy or who is in need of this code? Because so much time meji randomly. Dongi wangi sane what target elderly people kod jok ma widows. So you cannot okanya wacho ni widow to kin widow. Okanya widows gin a group. Okanya luwo kan kaka justice kama ta wife keta. Mano I'm not a beneficiary. No, you're not a beneficiary ko chingino kwa tim gino ne jopiny te. Okay. Wan gi targeted group. Koch kwa wacho ni wadi timo ne jopiny te to kwanya. Nikoch kata en gimo otamo nyaka sirikal wuora. So mana matin ma wan godo twang'iyo ni justice ni ka ng'iye to nyalo ng'iyo kodhi. En wawe to onyango ni to kanene to obro thago justice gi kwayo cham weng'eyo ni kodhi mondo be ochuo mare. Then at the end of the it justice chiemo gi kwe to nyango be koro chiemo gi kwe. Koro dhano yieng'a e koro gweng'. Kamano. Okay, apani mano en chiedo maber kendo ma aneno ka jawa mamoko owinjire okaw bende oketie tim kaka sadhe gi wadgi. Kapok wadhi e weche moko mag dongruok mag ojende kendo wang'iyo kaka usebedo kuchiedho kod ojende lai mag siasa mabende usekaw, adwa ni wakaw yueyo machuok to kata kamano kapok wakaw yueyo machuok wang'iye ni to jowa magi mabende samoro osedonjo e chenro maket kod maendi mabende luwo achiel kachiel. Kapo ni nyalo ayudo kanyo iluonga ni Millicent Jaote Millicent kawuok Mwer Upanda Siaya County antie kodu kendo aluwo twak mar jawach mar Seneta e yo makare. And then ayudo kanyo iluongo ni fully tuned Victor mar Siaya wacho ni nitie koda e chenro. Father Peter Ojongo Rono bende wacho ni luwo chenro yo makare e kanyakla koda Charles Lwanga kantie gwenge kuma Kisii wacho no yudowa e yonero makare. Mago e ote ma dibed ni osechopo kae gi sani. Kaponi moko wang' ni chop mbele kanyo koro mago jong par ni nyalo chwalo ote magi e mbui e yonero mar lony mar tudruok manyasani. Color TV live e Facebook kanyo bende nyalo tiyo kod namba mabende nitiere TV mari kanyo nero mondo mi chwalna ote ni kata penjo midwa penjo migosi Owaka. Nitie penjo moro no penj ga ka. Chal na wito penjo no matin. In fact no wariti god penjo no. To watemane piyo kanyalo yude kapok wadhi e yueyo. Ora dhi ng'iye seche ma one yueyo ni kwaduogo to wachak kod penjo no. Wakaw yueyo machuok waduogo nyaka mogo jong.
komuoch to wan kode, duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde ma gitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich, saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justice Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Machiegni kendo hinya kora Mugajiwange telo ni eri mar adek kendo mogik e twak mara koda migosi Maurice Owaka achiel kuom apisas go kuma bende tie Apisi mar Seneta Kisumu County ka wasebedo kwa mbeko kode nyandho mag weche mopogore opogore ahinya to dongruoge ma gisebedo ka gitimo ngima ojende jogoeko ma giluongo ni mon ruodhi mago yama bende chuogi kata wuon utegi magoro yande oselalgo ka wantie koda minego eko ma bende timo anda swekre kuonde mopogore opogore obed joma uso madondo Nyalenda kanyo, chiro konyo welo kanyo, obed ni entie mwalo cho amigo sikucho, obed ni entie gwenge gweko mago mag Kawosh kocha, kanyakla koda sub counties duto ma bende loso Kisumu County. Owaka intie kod lweny ka kod oganda mopogore opogore ma bende manyi kaendi. Vitalis Ocheng wuod gi mradhiu to wacho ni anantie kena mako chenro yo makare. Amor kod chenro kata programs ma professor timo. Musna wuod gi mrai penje ni to gambut nonego bednu kelonwa nyaka chikoni kod raincoat. Seneta olal kule gi gambude wa kod raincoat. Iluonga ni Abdalla Otieno mar Katito.
Then wantie koda yo Obiang wacho ni to ando kamor gi Owaka. Owaka nitie jomoko bebe omor kodi. Bade kata mana Yesu Kristo mawuod Nyasaye. Noko ne ji okwera te. Noko rwake olowa. Koro bang'e kane Yesu koro osewuok. Eka koro gigombo Yesu. Sani Yesu ne milamo. Wacho ni kapod kata ni awinjo ni wacho ni jadolo samoro korwake gwenge. Yeah, koro ng'ama dwa lawa nawano. Ayie kode nikech nyaka lawa eke pacha tiyo. Exactly. Koro ng'isa gimomiyo dwa lawa. Gimomiyo laiwa nawa to wacho. Ok wacho, ko wacho mano tabro donje tang'ise ni wakonyre mondo kik aring ahinya atur. Seneta no wacho ni tero gambude kod gambut. Adwa nawacho ni Abdalla osiepna kendo asewacho wach kode wach gambut no gi raincoat. Now 1 year. Tadwa wacho ni Seneta. No, you can't be serious. Yes, it's 1 year. We koth go Abdalla igachiel. Abdalla ong'eyo maber gimomiyo pok oyudo gigo. Ong'eyo ni gimang'eyo ne jowa samoro nyalo bedo ni adieri kende ma gilak mana matin. Adwa wacho ni Abdalla gini kane wabedo gi bura and gi jokatito mwawinjo kwayo margi. To Seneta no. Actually it was a group. Yeah, it was a group. Okay. Gin gi group mar security. To Seneta no wacho negi maber ni gigi kwa kelo to wakel gi elwet ng'a. Koro ibro yudo ni shida mosebedo ikatito kanyo. And especially e weche mag raincoat kod gumboots. En ni ng'ani dwaro jotelo pogore ng'at midwa hand over leadership the security teams makatito. Yeah. Koro nyocho wawacho gi Seneta ni yes. Wang'e ni to program mar security mantie katito ni obet nade. To kumobete ni ere jok monego bed ni work hand over security materials manegi kwayogi. To seche mimiyogi to ere kaka gigi biro konyo kanda. Nigo chingeni okwa inyalo kawo gigo tikete lwet ng'ato to loko magi. Kata ikia ni bang'e odhi miyo ng'agi. So nyaka wang'eni who are these people? Magi jo mage. Are they the right people? Are they the right people? Minyalo mi ang'o? Minyalo mi gigi. Koro Abdalla obeda mos. Abiro bire ground nikech an kodgi kanyo. Yes. Mondo wang'ini to jok madwa beneficiary mag raincoat and gumboots gin ng'a gini. Okay. And group gini jotendgi gin ng'a gini. To being that ni en gima itimo ma benefit oganda. Koro jo business community makatito bende nyaka puodhnwa jogi endi ni magi securities marito ikatito. Yeah. Okay. Mokata kwa kawo gik moko waketo kuomgi to gin gimo puodhe maler. Okay. Kamano. Jopiny ok be ywak ni to nukelo mwandu Tukete lwet achudhe tu. Achudhego pegigigo ok ong'ik mochomo. Okay. Yeah. Kwabere koda otego iko mabende jopiny oseoro kae migosi Owaka. Ang'o momiyo usebedo kutimo dongruok mutimo gete? Un ga geta moro koso chunye maler ka jo Nyasaye? No, gima ndwa na wachi ni Seneta nitie ga geta moro? Gima ji ok ong'eyo. Seneta nochung' orawe Seneta. Norawe Seneta. To kaluwore gi kaka nonego bed nodhi kanyo. Nonego bed nochung' gavana. Ang'o manotimo? To waneno ni Anyanyong'o osetimo, gavana Anyanyong'o osetimo 1 term. It was good mondo wamiye thuolo mondo onyagre mondo kwa jopiny second term. Ok ni wane makoro wakelo liet. Koro kan wabiro to wacho ni ing'eni kidonjo kumoro tisowi komondo. Koro kumani wasogo wiye ne Senate. Senate osedhi Senate term achiel kosari. En term achiel. Remind me if my may go. En term achiel mutegno. We had Senator Masani ambassador. Outa. Not the term achiel. Nyong'o no the term achiel. When Outa started with Ranguma. Yes. Then Nyong'o came the first term. The first term governor. First term the first term senator. No, first term Nyong'o was a governor. Who was the senator? Outa. Good. Yes. That makes me understand. Second term Nyong'o was a governor. Senator Agenda. Yes. Oh. Yes. Koro nudonjo ka senator ka Professor Nyong'o. Yes. The governorship ne mar ariyo. Yes. Mondo sogo tiendu. Yes. Udwaro ang'o? Wadwa governor.
Kisumu County. Udwa timo ang'o mapok nyong'o timo? Wadwa loso Kisumu County Orach gi kanyo. mondo gwenge ma Kisumu County bowinje ber kaka Nyong'o ng'eni gavana Nyong'o mosiepna oloso town ber kata kineno ka pi pong' to tinde ok opong' ahinya nikech town oloso Anjo ni pi no kotero ji Kisumu kane pi tero ji Nairobi. Yes. So oloso town. I credit on that. And you see, Kisumu County yotingo sub-counties abiriyo. To sub-counties abiriyo gite. Gidwaro services. Mineno timore Kisumu City ka gite. Nyaka mashinani. So wadwaro ni mondo wang'eni to weche mag somo. Nikech nineno ka opodo mi thuolo mar county mondo nyalo chiwo weche mag basari. And weche mag ECD. Mondo nyithindwa bende otimre osome environment maber. Wan gi plan kendo wabiro golo manifesto. Mabiro nyiso jopiny waikre. Achiel kuom weche ma Seneta dhi ng'iyo gin weche mag somo. Ahinya to ECD health. Nikech ng'iyo mago default functions. Ung'eyo weche mag land rates. Ung'eni land rates ginene kaendi kong'iye maber to ma osuru ochok maber. Osuru no nyalo biro mager piny tibro yudo ni osuru ichoko to gin pesa moko ma lal gi malo. And then wan gi weche mag ndara. Ndichni mang'eny kidhi kata Muhoroni gichulo ses. To iyudo ka ndichni ok passable. To gigi ok dwar miracle. En mana ni bedo gi the right person a ministry to mong'eyo gik matimore nade matimore keto giga timo. Senator Ojenda is a senior counsel. Yes. And ng'at ma for you to become a portfolio ma senator ntie, you must be somebody who is well connected. Yes. You have friends of goodwill. Yes. Being mondo mi bed jatelo manyalo konyo joge, I know you should be having opportunity to lobby. Yes. The national government. I know siep jatend piny owacho Migosi William Ruto. Yes. Kapo ni inge dala ge Senate, local home. Where's that? Gemrai. Yes. Gotcha. Is he also having some home in Muhoroni? Yes. I was there. Yeah. How does he get to his home in Muhoroni? There's no road. Emomiyo ne no oketo sinani mateka mondo ndara miloso mar nini ilunga Mamboleo, yes. Odhi nyaka Tenant, yes. Yeah, nyaka kocha. So ingeni gigi duto te itimo gi budget. Correct. Ok inyalo wacho achiel pile ka pile, but maduong' kabisa en ni gimi wacho ni be okete pesa. So senator gini nyocha osedhi mogo wuoyo gi president kendo ng'uyo maber ni project no chake to noketne 63 million kata mano uro e godo mano the bigger road mano gini Kisumu ka Nairobi. So sani endi no sami contractor pesa ma contractor nigi tich wan gi lot 2 dhi maber, lot 3 dhi maber, kata lot 1 be aneno ka contractor ni site na kala banyo. Yeah, so that road, yes, the contractor is on site kendo tich dhi mbele. Koro wamegi mana thuolo to mondo gitim tijgi nikech ok en tij odiochieng' achiel. Koserumo to bro timore nade, wabro celebrate together. There's a place called Seneta. Seneta ng'e maber. Barabara miwacho ma oketne allocation no. Nas kalo kanyo kigere. Leave alone that. Barabara mag counties tie madonjo e dala Seneta ma buto Seneta kanyo. Myself ne jopiny ogocho no mwadhi. Mwaneno kaka barabara ong'adore. Chuodho ema jiwu. Kacho ne gupure by the way. Upidhe cham. Bintie giminyalo tim. Be unyalo wuoyo gi gavana Nyong'o. Ng'eni endo ken gavana. Maduong' kabisa ing'eni wan gi 2 level of county leaders. Yes. Wan gi county government and wan gi national senator ma represent a national level. So wan gi MCS ka. Yes. MCS okwanyal weyo nikech ok en ceremonial post. En post man gi responsibility. Onego bed ni wang'eyo ni to pesa ma ichiwo kata mabiro tere kaka pesa go tiyo. And wacho ndara no koro ok ang'eyo nikech wan wande reko garinga to wadonjo to kang'e ni
kwata kadwadonjo ka seneta watiyo mana gi ndara achiel kata kwa kucho kantie ndara ma ochot ma onego bed ni iloso aparo ni seneta nigi network en gi network mano gima ok anyal riambo en gi network motegno kendo abro timo follow up mondo wang'e ni to ka en ndara ma dwaro agent to wang'e ni tere kaka wanyalo link kata gi jokera nikocho osebedo kotimo kamano mondo wang'e ni to ere kaka ndara no inyalo tim mondo kony jopiny samoro leadership ok go e uwi correct true ok inyal rito ng'ato mtoko ogwe piny rito ni watne mondo bi okonye ikawi itere osuptal kigone watne no simu nitie gik mwanyalo timo wabro nyiso governor ni governor onego bed ni konyo kata leader jok mar responsible kata ken mjumbe goch gin gi pesa governor nigi pesa infrastructure mjumbe ang'e tije nitiere but en linked gi CDF koro nyalo push okay ang'o miparo ni Seneta Professor Tom Odhiambo Ojienda ema kobet kom mar gavana higa 2017 to koro en mamoya koro adona ng'isi so nikech in e camp no hapana ok ata antiere camp to be kata ka antiere camp no onge rach nikech iseneno ka tiyo matek uselando gik mwatimo ka ogin gik mochuogi gin gik mosebedo katimore koro amor kata ka ne camp ka kocho miya thuolo mag timo gik mabeyo mar konyo jopiny mano onego bed ni mor mari koro amor pas mokwongo madwana ng'isi en ni senator as a professor of law en ng'at ma ong'e weche mag policies ong'e weche mag chike matayo counties kendo matayo Kenya kendo piny ngima koro en gi rieko mang'eny monyalo tiyo godo mondo ong'e ni to chike moketgi gin chike manyalo konyo jopiny ka in terms of kilos of policy and also governance mar ariyo senator en ng'at ma nigi mbi mar piny oseyiere kaka lawyer mar president lawyer mar Kenya ka oseyiere lawyer president mar lawyer piny ginene Africa East Africa to kendo en one of the lawyers e piny ngima magata sani endi kata iponi kata America dwaro ni mondo o represent Senator Ojienda nyalo represent so en gi mbi mar piny to kendo en gi network so network ma en godo no to kichake yudo gi kaka understand gi kaka county obet gi osebedo nyaka lawyer mar 47 counties osebedo lawyer mar senate be kane pok obedo kata ginene then sani koro en senator ma ng'iyo weche mag kaka chenro mag senate chal so en gi experience e weche mag devolution ma bende en gi nyaka rieko mopondo mang'eny ma jowagi onge godo minendo dwa chung' kodegi king'iye mos tibiro ni senator osetiyo mana dichiel as a senator to contribution mose make a parliament inyalo we ni en senator mosetiyo higni 15 so mano ng'iso ni en ng'at moro ma Kisumu County ka ne Nyasaye ogwedho Kisumu County mondo bedo kod ng'at machal gi Professor Tom Ojienda. Moris kaponi migosi Tom Ojienda nyalo lengre ma yiere ka gavana ma Kisumu weche mage ma in iwuon di gombo ni ochake mbolo ma samoro king'iyo to mori e county ma Kisumu maduong' kabisa king'iyo weche mag pur weche mag pur pok omi mijing'o motegno kendo ing'e ni pur ema kelo chiemo correct yes then kod weche mag infrastructure rangumana governor mokwongo rangumana oyawo yore mang'eny kabisa to yore go moko tinde odinore nok otimne gima iluongo ni maintenance idwaro ni mondo yaw manyien chiem godo at the same time ndichni maricho pod ng'eny e Kisumu County and maga paro ni nyalo bedo ni one of them education ing'eyo senator na professor odwaro ni ka chieng' moro wuok e piny ka to we professors moko wang'e weche mag somo motegno to kendo wachak wang'e weche mag lope bing'e ni lope mang'eny kabisa mantie Kisumu County gin gionge gi kata title deed
Yeah, so nyako encourage jowa mondo bed gi title deed. Also in Moroni. Yeah, Moroni and even Gatamana villages. Yeah. So then which kwachak wang'e weche mag thieth. Yes. Ji mang'eny kata jodongo mang'eny pod onge okumba mar thieth masani. So wadwaro ni mago endo nikech ang'eyo ni time wantie koka 60% of registration mar SHA. So by the time wachopo higa manyien, ang'eyo ni governor masani ok nyal chopo kata 70. Ok abuone, but kinde mag timo gik moko aneno ka nitiere piny. Anunjo ko wacho ni sano you break. Yeah, so wachak wang'e weche mag development mang'eny kaka choko osuru kata Kisumu County. Wang'e ka wanyalo choko osuru maber mondo jo contractors, jo service providers oyud pesa seche ma chon to gik moko be otimre to mondo reduce spending bills. Magata ka dipo ni ng'ato timo tich tichule. Kotimo tich tichule. Okay, iwacho maber kendo iwacho lek madigomb ni mondo mi ochwal koda Seneta masani Professor Tom Odhiambo Jienda kobedo gavana. Kendo ang'e ni lamone kaka rawera manie tiende kendo matiyo kode. Oganda osewuok bura ma bende nyako ma Kisumu County ni gibe gidware. Kendo gin mana yawuot lo motegno. Kuom yawuoid gi duto te. Who is your threat? Ng'ama miyo gi go? Ing'e ni siasa onge ga threat. Siasa nyalo chayo kata ng'at moro miparo no threat no to wuok somewhere modhi oyomb. Siasa ng'ata kosechung' ji nie piem. Koro everyone is a threat. Ji te gin threat te. So golo gima nyalo timo ni to ing'e ni thum kowuok ka imiele to kaka imiele mopogore. Ng'ato nyalo dunyore matek, ng'ato be nyalo tere mana ndese matek. Koro nyaka madhi yiero ni ng'acha chande to miel kaka dware. Koro jopiny dhi biro yiero ni to ng'ama mielo thum wadwaro. To bro they will make a decision. That's bright of you, Owaka. Yes. And my question next on that would be, ni kapo ni nyako koyiero, to you would accept and move on? Yes. Professor wacho kamano? Yes. Okwanyal tamore professor ng'ama nigi legal mind. Again, en gimotimo. Yes. I know you don't mean ni joko onge gimotimo. It's not a do and die for him. Yes. Then that is the truth. Then that is the policy monego bed ni ng'ato nigodo. Koyombe maler ma watieko ng'wech maber. Professor nigi gige mang'eny motimo. Arudi kotini. Kotini iko. To be ing'e ni professor ni piny dwaro kumoro amora. Ukia ni samoro be kara gik manya timore ng'eny. So gima wang'eyo no kwane pok noremga, mano be gima nyaka nyisi. Professor Jienda onge kumosireme nyaka nochak school from Remo primary school. So you would do it for the first time 2027? So nyaka watim. I don't know, it's in 2027. If you do it, it will be for the first time. It will be just for the first, but I know it's not going to happen. Okay. Professor Jienda pok no rem, so we are not talking about rem. Yes. So maybe tomorrow kawareme konya discuss. Not in his vocabulary. No, that is not there. Waonge get that. Pok no rem. Are you guys in ODM? Yes. Fully in ODM. ODM. Ingene nitiere gimoro ma ji okiaga. ODM party. The meaning mar ODM dino tiende ni Democrat. We are in ODM. To gimomiyo wan e ODM, an pok awinjo kuma ne Senator resign mowacho no ken ja ODM. Ma ji odhi e by election mowacho ni. Pok nawinjo kuma jo pes dong ing'e ni jo ODM ing'ado ga. Kata sani ke Google tibro yudo Senator mari en ng'awa. Professor Tom Odhiambo. It's my senator. Yes. Yes, I know. ODM. Koro engo mi penja ni penja ODM. Apenji nke jopiny ema penjo. Jopiny ok nyal penjo. Inano gima timore ni jomoluor compete gi Professor Jienda. Emosebedo ka miene. Ni ok oja ODM. No ok oja ODM. Tiki penjo jok moluor go. Ni noringo chon odhi malo. Oringo dhi kanye. Kuma ineno nodhieno ema ng'isi kawuono no kune ma wantie. To loch ok ka ng'ato osebedo president. Ene en gi mwandu te. The system ma wan godo e Kenya ka. President pod nigi powers mar dictate mwandu. Iwinjo? Awinjo kaka ji goga koko ni police kiani wan be wan gi ang'o. Wan be wachulo osuru no chako chulo chakre chon. And we know that.
So osuru ni kuchule ang'o miyo jo pinje ma ginene jo Mount Kenya The Luo Nation gin comfortable felt iwinjo gin comfortable to want kwan comfortable to osuru to wasiko nwa chulo pile ka pile because the government mantiere ka i align kode to diro ni gimoro emo mineno kata SGR you see what's the law saying? You are representing a lawyer here. I am telling you this. Yes, tell me. Ni nitiere politics and nitiere law. You get it? So politics en kako biro en obiro gi favor. Law biro ni law nago kaka timre nade. Law nago kaka timre kako nego bedi. To politics to biro gi gimilong ni favor. I know, I agree with you at some junction. So adwa ng'isi what make it very clear mondo oganda wa mawinjowa mondo ng'e ni wan kaka Professor Tom Ojienda kendo osetiyo ne party. Ma kata jok party bong'eyo ni Professor Ojienda osetiyo ne party. Professor Ojienda ni mose yalo kata ndalo manyocha somebody is there would be asking you ni ng'ama pok otiyo ne party. Nitie joma pok otiyo ne party. Nitiere niko chingo ni party en two things. Party en keto mwandu ni party. Wuok oko motegno kiwacho weche kiwacho policies mag party i represent party kendo party koyieri kaka seneta mare kata kaka governor mare kata kaka MP mare e bunge tiwuoyo motegno ti represent the voice mara ngo party misa kuma Ojienda poko fail no kwan mana wacho jopiny mayo jopiny ko nyaka koro bed kong'e maber jopiny nyaka bed kong'e maber niya Professor Tom Ojienda en one of them en achiel ODM to kendo weche mag party bomako motegno to maduong' kabisa jowa moa e weche wan joluo te wa compete mondo wager piny jowa timore nade owewe mieno jowete gi weche looking at your friend Professor Tom Ojienda so yes which faction does he fall in the same ODM and only ndo ground ko ndo mwananchi ingene one thing nyaka obed careful kalani gi chal nade no I don't know what this ma blue yes ma white yes ODM chal nade orange they say they are orange they don't say an orange king'e jolinda inchi kia jolinda wananchi kia jolinda wananchi I've not seen their color. What color they use this blue color in their functions. To Linda ground tiyo gi gine mane color man orange. What is that message? You don't support leadership mar young people. You don't support No. Let me tell you something. Our junior dear, leadership is structured. Yes. Mano gimanya kinge political parties. King'iyo Kenya ka tok 2010 kwa sayudo katiba ma 2010. Exactly. Onge party single party manyalo yombo president ken ng'ata diwa ng'ata chiel. They must consult effort. They must put the effort together. Okay. Ibro yudo ni ODM riwore gi other parties. And that is why ODM cannot go alone. Wawundore. To ODM nyaka go mbaka gi ng'ato. To kane ogo mbaka gi ng'ato nyaka go mbaka ng'ato ma ingo machiegni komondo. Eka koro ka mbaka ni otamore, eka ka mbaka igo machiegni. Sani un gi UDA. Wago mbaka gi UDA. Ngech na winjo ni your party leader is oburo gi ngai. Yes. According to what professor believes. Professor. According to the chick of the party. Ingene ka neko submit. To National Governing Council will submit. Magi propose gik monego benetimore. And that is it. It is procedural. Koro warito NDC oluongi mondo gi ratify. Ere gima niko chingeni ka in yes on 27th yes. Koro ka dipo ni in gi wach moro. Ka in gi wach moro, ti wacho ni erase that concern. But you see, gigi nyaka timbre ni coach election osechop. Good. Things are moving. Ok wanyal bedo stacked ni coach ng'ato samoro gi kako dwaro ok timbre. Osoti has said ni ODM onge kod ability maluongo that NDC. Gene magintiego because legally Sefuna is the secretary. Is he still your secretary? No. Secretary, ing'en nitie positions mok chun. Sani ndiko ng'isi no iwuok kaendi.
ibro ka bete dhoge oko kata te wachi in studio kati I'm a pioneer. I'm a pioneer, no. Why are you pioneers also betu ko mang'eny. You see the truth of the matter. Wawinjire urawinja. Sifuna ng'ama ber kabisa ko ng'ama rach. And is a very visionary leader. King'io ng'ato kinde mag king'io siasa maber. Is upcoming young person. But ing'eni inyalo ringo matek mikethri. Okay. Jodongo gi samoro be ichoke wisdom margi. Eka koro chieng' moro ka koro ginyisi be gimbe gik mane gitimo chien, mano kethogi kata mano losogi. Eka koro kidhi mbele tiyudo ka koro in gi ang'o. In gi power. Power. Yes, power mwadwaro. Emomiyo SGR, wakin president Saturday wadhi launch SGR. Yes, president is coming. Seche modhi launch SGR, jedi midhi ndiki. Itich. You tell me. It's a good number. A good number. Youth, young people like me. Both Jokmar professional and those people are not skilled. Semi-skilled? Yes. Mago ka biro ka gibiro ni good relationship wan godo gi ang'o kisirikal. President Kinyi Friday romo kod oganda jo Islam in Kisumu. Yes. Ochako gi kanyo. Then proceed to limbe mosebedo kotimo Kaluka. Before we conclude, what would you count on them, on your capacity? Yes. Iparo ni gisebedo kod thuolo mar kelo a lot ne oganda wa. Ka wacha a lot, you understand gima mean. Be wan gi goodies mwanyalo siemo. There are a lot. Gima wadwaro ko mondo ni wabed patient. Ing'eni ka ng'ato biro kaendi mowacho ni obro gero ni ot. Ok okelo ni ot. Koro he has to go and plan himself. He has to, like, gima budgeted. Kaka koro kabonyo kanyagol. Bing'eni jo oko ng'e gima timore ka. To teach to the bell. Make us know. Teach the bell is almost 40-45%. Teach marang'o. Teach mar gero ginene. Kuma ibro pidhe rech. To training mar be jok mabiro biro kanyo endo mondo timre nade ing'i kaka wanyalo bedo pidho rech. And it's a big project man dhi ndiko nyaka chika. Okay. Yeah. Aya. King'io Mamboleo Road Ndaran. Mani wachacha. Makale tok dala gi Yes. And not even kidhi kata mana airport ka. Yes. There are so many things ma timore sana. And then gima wadwaro kendo ing'eni kisekwecho to nwang'o ka gimoro donjo. Ichaki ng'iyo kendo ichaki dwaro gimoro. Wadwaro ni mondo wa revive industries mantiere Kisumu County ka mondo timre nade. Mondo mane tiyo chon kaka gini kikomi gini. Mondo jo ondiki. Song you people have sung. Yes. Mondo pesa lor. No. It needs action. It Who needs should do that? action. That is why Professor Jienda. Emomiyo wadwaro ni Professor Jienda. Is he still singing the same song? Yes. For Jienda? Yes. You want to revive Kikomi? Yes. That is in Tell our... him we have said. It is in our blueprint. We are putting our eyes to see. Don't put your eyes. This is a man of action. So Mano is going to be part of our blueprint. Gimano tamo we wadu do chiero. Tangoma gik mang'eny osetimore. Dong gik mano otamo ng'ane kata president mosetimore chien ka. Dong cho waneno ka timore. SGR biro ka president gi tada kosepa. You mean the senator has touch mar reviving Kikomi? President ng'ani senator nigi direct link with the president. And they share a lot in common. Myself I have. Of course, but you So cannot. you should not brag Okay, to us about. Okay, y'all better direct link. Moingo senator buana. I agree. Ago siepe mosebedo ka timo gik mang'eny. So, when kakoro bedo national government, interrelationship mar national government gi county government, Yes. I think Professor enjoy it perfectly. Okay. If he koyudo opportunity, monyalo bedo governor ma Kisumu kamang'e no debate. Okay. Mark this day. The next governor for Kisumu County is Professor Tomoji. God giving us life. Yes. I would see that. Please. Good. If you want to find me, you find me. Eugene Wamalwa, Yes. as we conclude, yesterday, kane gintiali Elmoro Nyakach, kane giko the pilot. No chung mo wacho ni, you know the faction where he fought, Eugene Wamalwa? He's with the United Opposition. Whether they are calling themselves Wamudende or whatever thing they are. Wamunyoro. No wacho Eliel no. You know who what I think he didn't say something wrong. According to me, kangi gi professional brain na kendo kangi kaka jafwambo. No wacho ni negise wuotho kod ODM igni mang'eny. ODM gin osiepegi. To gibe gin kocha. Gineno ka umbeko gi sirikal. Kuyie. Kutieko maruno ubumbeke kodgi gin gi better deals. What do you think? Gimani e lweta ka kinena inana
Ina nango ka. No, I'm seeing your finger strips. To gimante amiya lweta ka. Folded, I can't Inene. see. Inene. So wakungo gombaka. Gigimu aneno. Kwanyalo gombaka gigimu kwane. All of us dwaro nobede sirikal. Kata Eugene no manyo sirikal. To wan to wagombaka gi sirikal. Gima is already there. So what wagombaka gi gima onge? Cause wagombaka gi gima nitie komondo. Then nika wagombaka kaka kudhido tonge mudhigo edwaro. Wood mama. Umany lew. SGR mineno wayudo kani. We pod awuoyo wach SGR nkocho mora nkocho en gima duong' kabisa. Ok wanyalo yude ka de wanoko. To kawach niya, ni mano koro is something ma onego bed ni part of our discussion. Okay. Because all of us nigi cool right for that economic stability. But one thing that we need to be proud of, ni through kaka watiyo gi jope gi sirikal. Yes. Gigo duto temo wasebedo gigo gilek ga chien ka. Koro biro mayot. Okay. Maonge pek. Okay. So kwanyal go mbaka sani endi nikoch baba be kanowewa to nowacho ni nyaka wabed ga ng'o waguru mbaka. Okay. So mbaka ok en gimichuno. Ok en be gimi igine en mbaka ma structured. Okay. Kaka koro sani wan gi ODM party with all structured leadership. Koro imiyo gi mandate to gidhi go mbaka. Okay. So ka mbaka ni otamre eka wachako bingo thuolo pod wan go. To ok wanyal go mbaka at the same time wan e yango e government. Okay. Yuja. Ok wanyal go mbaka go position. To king neno Eugene Wamalo. Owuotho gi ng'at moko dwar jaluo. Who is that? Gachagua. Ma celebrate nyaka tho mar president wa Raila Amolo Odinga. Raila was your president. Yes. Okay. To oyene kaka wanyalo mor gi ng'anindo. Raila koyudo ambassador koyudo gine kuma no dhiye cha iluongo na gine African Union. Okoyudo. Wa piny okuyo to ganda magu kuche to celebrate. Wago mbaka nang'o gi jogo. Wachako go kod gi mbaka nang'o. Ka wadwaro president Jaramogi Owenegi. Kibaki tosho biro ka. Why are we feeling near? No nego bed ni wachak gomba ka gi jogi. Ko Uhuru ne president, iparo ni Uhuru de dwa miyo Raila president. Bendo wagomba kada Raila de pokotho. Kike. So we need to be very wang'iyo oganda wang'ire kaka pok wang'ire kaka jo party UDM. Okay. To kendo wang'ire kaka oganda Luo. Mondo wang'e history kuma wuok gi gima dwaro. In the same meeting Martha Karua wacho ni nalo mane jalup baba uno jakom Raila Amolo Odinga nowere kabisa. Obiro bedo jatend piny owacho 2027. Noere, nokelo nokura di. En be noero. Chingomo eribe. Nokelo nokura di. What do you mean? No agi kura di kata kura mano kuma no wuok. Ino jakom ng'ama ber. To kendo leaders onego kop jakom. Niko chuma ndie ng'ama no dhi mo swear in Kibaki gutieno to pod okelo motemore nade. Kelo motiyo koda. Seche mano kelo Who did that? Martha Karua? Yes. Ngama dogi somo documentary manyo je TV ogolo nyoro kacha. Pokin to mano gima dong wang'eyo ya. Koro an kura. But to sabe ok mago kura mokwongo. Yeah, I know. So it's star away for you for Martha. No. That team kando kidogo. Gi pod waonge kod agenda. In the same meeting Aaron Cheruiyot Seneta owacho ni I think owacho your dhogi ni ok domor ka en e loka gi kocha to no ka loka koni nitie mudho. Yeah. Kendo kwayo ni ubed mana kar tiendu kuma untiere no. Of course, ingeno chalo jogot. Gino wachalo jok kumoro achiel. Joka ng'ato. So joka ng'ato be ng'iyo kaka gore, ng'iyo kaka go mbaka. King'iyo be gima oseriwa gi onjalo jogot marach ahinya be onge. 27 okilero ka be wagi nene. Gidhi kodwa maber. Yeah, I think they did well. Yeah, And they did well. they were over-angered No, they did well. than how you were. Mane kaka power ikaw. Nikuch power, joka kando already, gising'e ni gi manipulate everything. Ka pesa gin go. Mwandu te gin godo. Koro ing'e ni mondo igol gigo kuom gi nyaka ibed different. Emo mineno ka igi wang' gi president wa masani Mwero. Who is that? William Ruto? William Ruto is speaking unpresidential words. No. Apenji, dong jogi be Why does he abuse his friends? No. Okay, in body shame, kasa ni ndi ng'ato wacho ni idhero. Kendo dwa mi idher kabisa.
to embo penji ni michweno. Oduo kini michweno. Adwa ni punguza chiemo mane wachwa. You see, okowacho, what is not unpresidential? You see, mane kuma gikete. Okay. Let me tell you something. Presidency. Let me tell you something. Hold on. What do the law says about presidency? Presidency is a symbol of unity. A unifying factor. Yeah, a symbol of unity. Then another thing that Hold on, Waka. Before I know that, you also understand why. When you tell me that presidency is a unifying factor, to unifying factor ni makoro Rowere gi jok mok nie presidency go. Koro Gi pilo weche. adwa ng'isi niya. Presidency is an office. An office. And the president is a person I know. And president himself. Who is emotional. Who is emotional. And this is not the first time. So they said Even today, Katasani. hold on, today they said, learn how to control your temper, Pole. Of course, ina no gimanya kangisi. Temper is controlled. Anger issues. Tingeni sometimes. Your friend has hunger issues, man. Kaora biro komuomi, ko biro ridore. Taora nyaking'i kaka biro. Samoro ing'eni nyalo we, kipare, mano pi matin moula madhi kada. To loso yo, hinja. Oloso yo mipoko mo. Kumuomi mo nyalo kata dari ukani. Koro kapoko dari, ti make sure ni dine. Waka wawegi kanyo. Daiko sekalo kanyo par kod ariyo. Bang' sa adek okinyi idhi maket kod mane wantie kanyo kod twak manimba kod migosi Morris Owaka, achiel kuom jodito apisi mar Seneta ma Kisumu, ngire Professor Tom Odhiambo Jenda. Oteni mogik ne oganda jo Islam. Akwayo negi hayo maber kaka ofis mar Seneta. Ang'eyo ni gi celebrate kite madwe wuok, gibet motegno kabisa, wan kodgi kaka jo Christian in this celebration. Bende ok dwa tieki kwa mi thuolo mondo mi kwai wach ni mogik ne jo hera magu jo Kisumu County. Adwa ng'iso jo hera mar Kisumu County, ogine mag jo hera mag Senator Professor Tom Ojenda ni bedo motegno kendo kik gibed gi to, mana kaka wasebedo kwa tiyo matek office Senator, waikore mar tiyo negi maber e office Senator ni governor. Professor Ojenda dhi bedo governor, gendo gine magin go kumba maduong' magidhi sirwa godo. To wabiro biro ma joma pok wachopo irgi, wabiro biro chopo. Joma pok lwetwa ochopo kuomgi, wabiro chopo. Wabedo mana gi kwe, to gima duong' kabisa ne wang'iuru jotelo manyalo loko ngima kendo manyalo miwa wabed gi dongruok e kinde duto te. Morris Owaka wacho kanyo ni Professor Tom Odhiambo Jenda madhi bedo governor ma Kisumu County kochopo 2027. Mago kweche Kala TV, mago weche Morris Owaka. To in ma intie kod ting', in minyalo miyo gima wacho no bedo a reality or not a reality. Geno ni gidhi bedo kod siasa. Next time biro thuolo wang'ie kaka wanyalo go siasa gi muolo gi mbola. Mok watong're go panga, mok watiyo kod ojende e yo marach, kendo wabedo jombola. Kendo ka gombo ni ka utieko yiero ma 2027, to wadhi ko ng'ane. Wachako wadhi tero ng'ane. Wachako wadhi mano ok nya konyowa kaka jo Kisumu County. Nyasaye koriti mochako rita. Morris wachako watime kendo odiochieng' machielo. Nyakoro Mogajwang' wakawo thuolo mar yweyo machoko waduogo, to mago ma jofwambo waluonwa e counties waduto te wadwani mondo mi wagoye wang'o matin kapok waloro chien. Iluonga ni Sadoyo Awuod Seme.